Mamalo chulo paro mar chulo jodong gwenge mayudore e kor gwenge duto pachoka mano silings 3,000 dwe ka dwe kaka okang' mar poyo ting' margi e chiwo sir ne sirkal mamalo kokalo yor nyayo arita makare e kor gwenge ma pachoka. Magi owach kod jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo e seche manyo chope nyim kamiti mochung'ne telo kod arita e od bura mamalo kowacho ni chenro no geto jodong gwenge 110 e Kenya mangima. Joyce Oduor gi ler mathoth. Koloso e nyim komiti mochung'ne telo kod arita e od bura mamalo, jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo nowacho ni migawo mar arita oseloso chike makare kod lai kaka ibiro chul jodong gweng, to ma en bang' bedo gi chenro mar poro wach kod kawo pach jopiny. Omolo owacho ni twak makamano mar chulo jodong gweng nochako higa mar 2016 ka od bura mamalo ema nonyiso migawo mar arita lai mowinjo luw. The conversation about village elders began in 2016 and the House actually did pronounce itself and gave directions to the ministry. Tell that it's taken almost 10 years to get us here. And first of all is to appreciate this committee, because without your interventions, the amount that has been allocated in the estimate would have not been there. We have about 110,000 villages as of today, and the documents that we have submitted to the committee and the House, the village elders policy, as well as the criteria that we expect of the choice, because the truth is we have village elders that have worked in supporting the chiefs and the assistant chiefs over the years. What has been missing, of course, is a recognition, which we have cured by coming up with a policy that underwent public participation, a policy that has also benefited from the input of this committee. And it is my plea and request on behalf of the ministry that if you could help us fast track this process so that then the House passes it before we begin the new financial year. Kuom mano, jagoro mongirore no e migawo mar arita opuoyo komiti mar od bura mamalo kuom siro wach chiwo omenda no kendo kete e bajet ma hik omenda manyien. E bwo chenro no, jodong gweng ibiro mi siling 3,000 dwe ka dwe kochakore e hik omenda manyien ka od bura mamalo osekalo chike ma oketi. Our expectation is that we will be giving a stipend of 3,000 to each village elder, and working with the numbers we have, then the amount that has been provisioned for will be adequate or almost enough to take us for a whole year, and it's something that we want to sustain. Omolo bende olero ni sirikal biro neno ni jodongo ma ok yud sir mar omenda moramora kuwuok e sirikal ema oyudo thuolo mar yudo omenda no. Jokanyo mag kamiti no ne orwako chenro makamano kaka ondamo maduong' ma sirikal kao mar yango kendo chulo jodongo gweng' makinde mathoth chiwore mar tiyo machiegni kod ruodhi gi jolupgi e neno ni arita kwe obedo kare e kor gwenge duto ma pachoka. Joyce Oduor, Ramogi TV.